Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyalo tudori koda e namba wa mar studio ma en 236000 ka bende inyisowa kaka chal mar weche wa manyien ma wakelo nie weche wa manyien mago imore chalo. Nyako Ramogi iluonga ni George Batian ka ndielo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa. Koro ni endika uono wadhi bedo koda Winnie Adoyo mabende e jaloko marwa e otieno ni. Ka wachako twang'io mago motendo koda weche mag luoko e sekta mar weche mag bodaboda. Piny owacho chako chenro mar luoko sekta mar bodaboda kendo nene joriembo mag apiko ondikore manyien koda sirikal kochakore tarik 21 dwe mar adek higani. Matimore ka jatend arita kwe Laktar Fred Matiang'i osingo tiyo kanyakla koda bede migepe mamoko matimo lokruok makare kendo thinyo oko kit njore ma oseneno e sekta mar bodaboda. Walter Nyambaga ni koda ler mar wachni ewi mathoth. Wawinjane Walter. E kar bago rombe ma KICC Nairobi, jatend migao mar arita kwe Laktar Fred Matiang'i ne bilo wach kod jotend riwruoge mag bodaboda e kaunti ma Nairobi. I want to make this very clear to all of us. Our focus as citizens, because government and you, we are citizens, is to clean up this bodaboda sector, remove the wrong people from amongst us. Matiang'i ne ogolo chik ne jo bodaboda mondo chupi Huduma Center 50 kod 2 ma pacho kaendi mondo ndikre manyien kendo yudo lesen manyasani. Within the period of registration, because we will open the books on 21st of March, and we will do this exercise for 60 days consistently. Within those 60 days, please make sure you have a smart rider's license. Smart rider's license. And in that process, when you are getting that smart rider's license, we will also make sure that you are belong to a SACCO. Oboke mopodhi chenro ni biro yango nonro mag johala mag apiko yo manyasani e ka koro jo apiko minya ka ndalo 60 mar neno ni gindikore e ka chenro ni oluwo chik mogol kod jatend piny Uhuru Kenyatta. I am not just saddened. I honestly feel we have to change, all of us, our way of engagement in this particular sector. The president cares very much about the youth, and he cares very much about the bodaboda sector. It is still true that this sector holds a great promise for our country and for our youth, creating employment, making sure that our young people are able to grow. Pedha dhi nyime ka pisas magarita kwe geno mako kendo chwalo e doho jonjore mapodo ponde sekta mar bodaboda. Sitaki kuwaficha, wakienda vile nimeona matendo yakilifanyika Forest Road, hatutakubaliana. Na kwa saa hizi wacha tufanye kazi yetu, tuanze kutoa wale wahalifu wako ndani wa wale wazuri, and I'm very sure CS will tell you what to do next. Tufanye kazi pamoja to make sure that those who are bad elements among us, they are out. Johala mag bodaboda to pod kwayo piny owacho mondo mbeknegi chik manyien no endo. Omiyo wakwayo president nyose wuoyo kaka dhano kaka jatelo moritowa. To wakwa ni chik manogolo no chik no gira ahinya. Lakini seche mineno ka gimoro timre tise ogwang tise gweno. In most cases, we bodaboda, we are being underrated simply because we don't have our own driving license. To weche mar rais owacho kiwacho adieri, rais wakwayi bondi kiyie tiduoki chien mapiny. Ywak makamagi geno ni biro chopi romo ma piny owacho chano bedo go gi jo bodaboda dwe ka dwe. Chenro makende mar piedho joriemb apiko ma ji ndeke ogweng'wech ka jo bodaboda goyo dwaro ni mondo koro bed kod lesen malero nonro margi yo manyasani. Bende piny owacho ochiwo negi thuolo makende mar ndikruok ma onge chulo omenda moro amora. Penjo koro dong' ne jo bodaboda ni to bende okang' mokaw ni endi chiwo lwasi malong'o mar timo ohala mar chik. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.